Migao mar thieth owito oko chenro mar gonyo jotuo thuolo kitiyo gi ote machuok ma otisi ni OTP e okumba mar thieth mar SHA. Ma oyangi tok jatend migao mar thieth Aden Duale noloso e kar thieth maduong' mar timo nonro mar Kenyatta University Teaching and Referral kama nosidhe chenro mar lony manyasani mibiro tiyo godo e tayo chenro no. Judith Omondi nigi ler mathoth. Kaunti ma Kiambu odonje listi mag counties ma migao mar thieth kaachiel gi telo mar okumba mar thieth mar SHA ochako timie ndikruok manyasani ne jotuo mano biometric health identification. Jatend migao mar thieth Aden Duale mane olimo kar thieth maduong' mar timo nonro kod thieth KUTRH oyango ni chakre kawuono ok bigony jotuo ka itiyo kod namba machuok ma ioro e simu mano OTP. Kata kamano ibiro tii kod nonro mar lith kogno biometric health ID kaachiel kod lony manyasani ma ochuogi Practice 360. SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Kopogore kod ma, migao mar thieth bende obiro kod paro manyien mar ndiko jous yien kata yedhe duto mapacho ka kaachiel gi yedhe magiuso ma owinjo time thuolo mar ndalo 30 ma ok oleo. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Jochiw thieth bende lony ni biro menyo kaka gitiyo kod teko margi ne puodho thieth ne jotuo. Chenro mar ndikruok ni Duale ne ochako dwe mar Rumoni gi kaunti ma Kisumu kendo gichano mondo gichopie counties duto gi dwe mar 11 kama gigeto iko ute thieth duto makare ne chako chiwo thieth e lony manyasani. Thus eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve, and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. Yeah, so here now the OTP is supposed to be. Chenro manyien mar chiwo thieth ne jotuo kitiyo kod lony manyasani gino ni biro duoko piny kuo ma osebedo ka neno ahinya to ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Mae gima ne omiyo piny Kenya odar kowuok kuom tiyo kod okumba mar NHIF nyaka masani koro itiyo godo mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV.